pok ochiwo singoni. Okapani no moso kijende ka nono. Kijende ka nigi udi, gin gi school fees, gin gi mahitaji margi. Yes. To kama William Obaye, kakoro kindiki mako bayo tinene gik motimo kama. To kama William Obaye, William Empower. Kenya One. Kineno kubiro kamacha, ma okinyi makawuono saa 2 koseromo. Ne okonyo nyithindo kamando koro gidhi kwenya. Gise kwenyo. Samo biro kamacho miyo gimijingo. Kae tichaki dugo kuom ogai mara ODM. Yes. Raila Odinga. Osechunga Harambee Stars kinde duto kiweyo kata mana Gor Mahia. Bedo ne kende kacha ne kich samora mora mineno kodonjo kacha tinno ka pap jaji ni. Bedo neno se wuotho gi tim ni jotelo madongo ka samo wuok. Kata mana ken biro nyisi ni kata mana kinde mane wathala adula e high school kacha. Ka principal obiro ka mutimi atimo rako. Kata kudi tugo gi tim moro. Ma Mr. Nyango biro makoro chung kama tineno ka ken nyalo chenji moro ma to kara kitmiel momielo bende mokete pap onyalo ngadi to ka Mr. Nyango ne koni no tuge go juice nti mijingo moro ma imbi neno ni president neni koro nti yore ariyo ma president biro ogai mar Azimio Raila Odinga to bende gi ma fans johera Victor ing'eyo ni kata kan watuga dhula ikoro gwen kacha to kiwinjo ni yuri moro miero nitie yura nena emo mi ndio pira moro manego miwacho ni yura nena gavana adwa ni weka malir kabika kingawe no mondo kawe yuri matin David Oyola kiasa wondewa ni gol do jondhiwa gol nying jondhiwa dhogi kijana mara Harambee Stars nyolo cha en wuod Kanjido to ndhi pwaka hero kama na nyakwara mogi wakawo ywe matin waduo kendo nyakwara moga jwangu chi pod thoth ka endi ka waduogo wabro make mana kod kama waweno bende wabro ng'ia nena ni tuke manyo orumo mag sikunde mag sekondar talanta nyo nitie kanya mathoth ni nyakwara moga jwang bende Kenya oseketo kenge mowinjore mar neno ni yawuotwa gi nyiwa mago adhula gi tuke mamoko bende wadoyo gi kendo waiko gi maber ne ngima gi makiny kete mana kama en kaka wanene or ote marika kidhi Facebook live kaachiel kod X bende wantie kaachiel kod SMS ma en kaka wanene kete mana kama. Guess what? Citizen Duke now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them